Moko kuom jopiny e kaunti ma Bungoma man kod tuoche matama nikod kibaji kabende ibiro nyuando omenda ma gisebedo ka gichulo e kit chudo manyien mar SHIF kabende gidwaro mondo los moko kuom chike manie kit chudo manyien no mondo kony jopiny ma yutogi ni piny. Familia mar Kizito Wafula mawuok e gweng' ma Sitila e kar chung' od bura ma Kabuchai nong'ad tiende bang' bedo matuo ka nyari ma jahigni 49 bende osebedo gi tuo mar lumbru kuom higni 6 mane ka en gi midhiero mar yudo omenda mar thieth ka giwacho ni okuma mar thieth mar NHIF osebedo gi ng'ikruok kendo ginyal tiyogo e yudo thieth. Wafula wacho ni itimone bero didek e higa ka okuma mar thieth no chulo mana bero dichiel e higa. Gino mowacho ni weyogi gi midhiero mar manyo omenda mar thieth ka koro gidwaro mondo piny owacho olok chik ma kamano. Inabidi unalipa kwa arrears ya miaka 2 mbele ndio uweze kuapprove matibabu. Na mtu kupata pesa za kulipa arrears ya 2 years na uko chini unaumia inakuwa ni vigumu. So ningeomba kama NHIF ingeangaliwa hiyo act yake, na hata wakati wana transition from NHIF to SHIF waangalie ile clause ambapo mwadhiriwa ama client wa NHIF ama SHIF analipa, account yake iko active, lakini wakati anahitaji matibabu inabidi ulipe arrears ya miaka 2 mbele ndio aweze kuapprove. Na pia approval ya hiyo hali yako ya kuweza kutibiwa inachukua